of 50,000 shillings. This is also the goodie bag, the Jipange goodie bag. Hii hata tuambiagi watu nini niko ndani. I can tell especially my fellow youths that wajipange na Viusasa. Nyakwaramogi bende ing'eyo nonro mar gweng'u. Jakawine mano chako ya mulo. Kisumo en kama ne ji biro dwere ki ati dogo ni biro sumo. Kata mana kaka ne ochakore. Chakruok mar got Ramogi nowuok Uganda kaluwore gi kaka ne Ramogi owuotho. Tich ariyo ka tich ariyo, Millicent Adhiambo. Machiegni e chendo mar ng'e gwenge wakatielo makawuono wakelo ni nonro mar gwenge yo koloni kendo mi lere nyinge chakruok kachiel kod humb gwenge mopogore. Kisumu nowuok kuom nying mar Kisuma ei manyaka kaendi umbe landore kod ang'owa we wawinj anena Saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Yawa karan nyakwara, kaponi in kae okidwa ni mondi wuogi dau, onge wach. In yie kod Sarah Jitno kende. Ang'o momi timo gigi te? Tie gimoro mora marach makara nosetimo ni kae. Jita mani kae ni ema bo miwa ranyisi. Wachna ni ng'a? Wachna, en ang'o momi timo na gigi te? Wachne polisi. Mondo gil gimake sana. Nyakwaramogi jwang' ageno ni odiochiengi mar Sabato kata ngeso dhi e yorno makare kamoro amora ma intiere. Kaponi isewuok e kanisa, kaponi isewuok e puodho, arwaki ni machiegni e chendo ni mar migago kabro kelo ni weche ma wayudo mesawa mar kelo weche manyien tarigni mar 7 dwe mar 9 higa mar 2024. Mokwongo magi e weche momiyo pek odiochiengni ma kawuono. Lakini naomba walimu wetu, let us look at the safety of our students in school. Tuweke mamilango kubwa kubwa, madirisha tuziweke magrill ili moto ikitokea watoto wapate njia kuruka hii. Migao mar somo ijiwo mondo oneni sikunde duto mapacho kao luwo chenro moketi mag rito arita makare sikunde mondo ogama siche masik muoch e sikunde. Ote makuyo medo molo kaluore kod tho mar jalup gavana Malamu Rafael Ndung'u manowito ngimane e kinde manoyudo thieth e osiptal moro e boma ma Nairobi. Mimi nataka kuuliza TSC kwa unyenyekevu,
give an official communication to the teachers who are currently JSS interns on the date that you are going to confirm them into permanent and pensionable. Jakom mar komiti mochung'ne bajet e od bura Ndindi Nyoro dwaro mondo TSC oru chenro mar ndiko jopuonj mag JSS e yo maongirore. Machiegni nya kuna moga jong nyalo tudri kodwa e namba mar 2-6-0-0 ka bende wantiere achiel kachiel kokalo mbui marwa mar YouTube koda Facebook. Bende nyalo tudri kodwa X marwa @RamogiTVKE @James Opondo Silva. Machiegni nyinga en James Opondo. Jatend piny William Ruto otelo ne jotelo ma pacho kae orote mag kuyo ne anyuola kod osiepe mag jalup gavana ma Lamu Raphael Ndung'u. Ruto oywago Ndung'u kaka jatelo mane oketo mahinoge duto e bero ngima jodak ma Lamu. Ote maketgi mago bende ochwal kod jakom komiti od bura mochung'ne loso bajet Ndindi Nyoro. Ndung'u nowito ngimane odhiambo manyoro kane riko yudo thieth e od thieth moro e boma ma Nairobi ka. Sirkal mamalo kokalo kuom migao mochung'ne somo kwa mondo osund sikunde mapacho ka mondo ketie tim chike manyalo gengo midhiero e sikunde. Kwayo makama biro ndalo machuok tok masira mar mach mane otimore e sikund primar ma Hillside Darasha Academy kama nyithindo maromo 17 nowito ngimagi ka moko 14 noyudo hinyruok. Kano wuoyo e sikund primar ma Nambale Urban Primary School County ma Busia, jalup komishona ma Nambale Okoth Wende okwayo sirkal gi jopuonj mondo oketo kenge mag gengo midhiero e sikunde mondo masiche kaka mano timre no e county ma Nyeri kik timre kendo. Moko kuom gigo mane olero en rang'iny mar gero kuonde ma nyithindo skund ninde gedo mar classes oyo thuolo kuonde ma muya nyalo donjo e classes gi kuonde nindo. Tuwe na watu ambao una night patrol mahali watoto wanalala kuliko tunaacha watoto hapo na sisi tunaenda mahali fulani. Sababu hii mikasa ambayo imekuwa mingi, kama kungekuwa na mtu hapo karibu pengine angeokoa hawa watoto ambao wamekufa bila wao kutarajia. Tunaomba serikali na viongozi wa mashule mambo ya kufungia watoto kwa madometri, hilo ni jambo ambalo likome kabisa. Dometri ziwe wazi na milango kubwa, mkasa ikiwa mtoto anaweza jiokoa ya kutoroka nje. Lakini naomba walimu wetu, let us look at the safety of our students in school. Tuweke mamilango kubwa kubwa, madirisha tuziweke magrill ili moto ikitokea watoto wapate njia ya kuruka hii. Duol mandiko jopuonj pachoka Teacher Service Commission kwa mondo ketie lere ndiko jopuonj mag junior secondary kowuok e yorno makojolo nyaka e yorno maongirore. Kano wuoyo kar chung' od bura ma Aldai County ma Nandi, jakom mar komiti mochung'ne bajet e od bura mamalo Ndindi Nyoro nolero ni sirkal mamalo oseketo tenge omenda maromo bilion 18.7 mar ndiko jopuonj mag JSS maromo 46,000 kokwayo TSC mondo ochiw ler e odiechieng' ma jopuonjgo biro yude obokegi mag ndiko. Gavana ma Nandi Stephen Sang koreto ne okwedo chenro mar siro somo manyasani kokwayo tend migao mochung'ne weche somo mondo orang manyien sir makamano ka jotelo mamoko nochiwo ote margi mar kuyo gi lit ne jonyuol mane owito nyithindgi e masira mar mach mane otimore e sikund primar ma Hillside and Darasha Academy. But I also know in parliament tumeweka pesa ya confirmation of the JSS interns or teachers into permanent and pensionable. Please, mimi nataka kuuliza TSC kwa unyenyekevu, give an official communication to the teachers who are currently JSS interns on the date that you are going to confirm them into permanent and pensionable. Please give that official communication so that the JSS teachers can actually know and they can be able to budget when is this date that they are going to be confirmed. We have this challenge in Kenya today about the funding model in our universities. And there is a lot of noise around that funding model. We want to encourage you.
work with the ministry to ensure that that funding model works for our children across the country and across the divide and across the various backgrounds. The HELP program, as much as we think it was working, had a challenge. Some students, we imagine that all children were coming from the same background or same family backgrounds. This funding model must work. Gwandruok mar siasa e gwenge mag Masawa ne odhi nyime kinde mamoko kuom josiasa machiegni kod jatend piny William Ruto mawuok e gwengego ne osoko wang' jalup jatend piny Rigathi Gachagua ewi dwaro mare mar riwo jo Masawa kotelnegi kod gavana ma Kirinyaga Anne Waiguru kod jatend kweth jood bura mathoth e od bura Kimani Ichung'wa. Jotelogo wacho ni jotelo duto onego ket maino magi e kelo dongruok ne jopiny kar goyo siasa ka gilose gwenge ma Kiraini kar chungo od bura ma Mathioya. Jotelogo ne wacho ni jodak ma Masawa dwaro lokruok e nengo mag chak, majan kod kahawa ma ok siasa mag gwenge. Ichung'wa seyo Gachagua kuom weyo tich mane omiye mar kedo gi kuong' ma chik ok opuodho, bero nengo kahawa kod majan gi chak. Niguo muhoe mbeca undu koguo ni twike atia ucio ngikumwirite wa matha haha ona sisi tutashikilia President William Samoei Ruto, lakini kama sisi kati yetu kuna ule ambaye anaharibu serikali kwa sababu hajafanya kazi yake, sisi ututakanishe na hayo maneno. Mimi kama gavana wa Kirinyaga na nikiwa pia mkubwa ama chairman wa magavana huku nchini, nitasema hatuwezi kuwa tumekaa comfortable na kahawa bei yake haijapanda, maziwa bado bei iko chini, majani chai inaharibikia kule store Mombasa, alafu tuseme ati sasa tunakuja kuwaita tushirikiane ndio sijui tuende upande gani. Uchaguzi ni wa mwaka wa 27. Kutoka leo mpaka mwaka wa 27 hawa ambao walichagua wanangojea kuona matokeo ya kura zao, na sisi lazima tujikakamue kama viongozi, kila mtu na kazi yake, ndio tusaidie hawa wananchi. Kama ni heshima, sisi kama viongozi tuheshimiane, lakini la muhimu zaidi tuheshimu wale walitupigia kura, wakatupea serikali, wakatuambia tuboreshe bei ya maziwa, ya kahawa na ya majani chai. Haiwezekani wewe utuambie ati sasa tuungane kama watu wa eneo moja la Kenya ili uweze kupiga mnanda ya siasa na kura ya watu ya Mlima Kenya. Hatutakubali upige mnanda na siasa ya hawa wananchi, na ile kazi tulipewa hatujatekelezea wananchi. Governor Mahoma Bay mabende en jakoma mar ODM Gladys Wanga ojojo kanyo mag ODM mondo oket maino magi e tego duondo bura kar goyo siasa mag ng'ano madhi kawo lemo mar Raila Odinga mar telo ne duond bura no ma biro bang' Raila Odinga yango e kor dwe mokalo ne odhi goyo riti ne siasa ma pacho kae, wach ma osemiyo jo siasa mag ODM chako chenro mar gawo koma no. Kata kamano Wanga okwayo jotelo mag ODM mondo oket maino magi e yiero mag gwenge mane ochwal nyime e higani kaka yo mar tego duond bura no. Jokombe mag kalure gi dich mar national chairman cha lady Yon Nyaoke from East Kamagambo. AUC elections will be held next year. Right now as we speak, Raila Odinga is the party leader of ODM, and the party is a strong party. The party has institutions, so we don't want to discuss. It's like discussing inheriting a wife whose husband is still alive. So we don't want to get ourselves embroiled in that discussion.
while Raila remains the party leader. The party is organized. You can see our deputy party leaders left. People quickly organize themselves, and the party is moving forward. And we are going to organize ourselves in that manner. But we don't want to preoccupy ourselves with that discussion, because there are people, detractors of the party, taking advantage of that discussion and spinning it to make it look like there is a vacancy in the position of party leader. The party is open and welcoming people who left the party. We welcome everybody. Only that if a pastor leaves the SDA church, they don't come back as a pastor. They will come back as a mshirika. Hiyo ndio watarudi kama mshirika katika kanisa la ODM. Nyo kuna magonjwa ngadaka uyema adundo kata kamano akwa ni kikidi mabor ni kechpod wan gi weche maudhuro. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza *487*3# na uweke 50 bob tu au tuma kwa paybill number 724177, account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya milioni 3. Shinda mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 0000130. Dreaming of Italy, but worried about planning your trip? View Travel has you covered. View Travel invites you on a 5-day, 4-night adventure starting from $1,650. Sail to the enchanting island of Venice, where ancient canals whisper tales of the past. Immerse yourself in the grandeur of Rome, exploring its iconic landmarks like the Imperial Forums. Discover the artistic heart of Florence, a city inspired by the Renaissance, as you witness the timeless craft of Murano glass blowing. With guaranteed departures, personalized quotes, and our unwavering commitment to reliability, View Travel is your trusted partner in creating unforgettable Italian memories. Book your adventure today. Visit viewtravel.com or call 0703-254-254. Tuambie kwa majina, unaitwa nani? Anchep Nayan. Umetoka wapi? Mtani wapi mami? Ni Trans Nzoia. Unafanyanga biashara gani ama uko employed? Unafanya nini uko mami? Ni mwalimu. Walimu washakuwa pilot. Cheki sasa venye nakuambia, mwalimu mwenyewe. Ulianza kucheza aviator lini? Nilianza kucheza this year March. Ulijuaje kuhusu shabiki aviator? Nilisikilia tu colleagues wale ucheza pale job So pia mamode wengine ni mapilot huko. 1.2 million na una plans gani na hii mkwanjezi mami? Kitu niko naye kwa mind tu ni shamba alafu na nitulie. Congratulations to Anmanze. Na nikiwaambia aviator ndio form. Kuwa captain. Mbona utaki kufinya mafuta? Aviator ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Wakelonu chenro mar tiedero. Citizen Kenya, Freddy Afune Papa. Kama yude mor mar wende magrumba kokelni kod Ninja the Entertainer kod DJ Smollett. En miel gi wer motimo Cathedral. Eye kanyo bende wakeloni jangolo mar juma. Chiengeso kangeso chakre sa 11:30 dhiambo nyaka sa 1 otieno mana e Ramogi TV. En mor mochwere. Machiegni kendo nya Kwaramogi
kuonde twech duto pacho kae mechik mar keto tenge lo mar gero kanise kod ute lamo mag Islam kaka yo mar miyo jotwech chiemb chuny. Chik makamano ne ogol kod jalup Commissioner General ma kuonde twech pacho kae Nicholas Maswai e kinde mane oyawo ayanga od lamo mar jo-Islam mane oger kod jochiw kony e kaunti ma Machakos. Ne olero ne miyo jotich mag ute twech kanyakla kod jotwech en achiel kuom lokruok madhi nyime kuonde twech ma pacho ka. Maswai bende ne ojiwo jochiw kony mondo osir kuonde twech e gero ute lamo ma kamago. Karibu Sheikh Juma Amir, wetu, imamu wetu. Eneo hili inshallah tuwe na primary schools zetu, tuwe na secondary schools zetu, kwa sababu hayo ndiyo ambayo tunataka kuyapeleka. Tupate katika eneo hili pia vyuo vyetu vya dini. The Kenya Prison Service is willing to provide land where we are able for those donors who wish to put up mosques and also churches. We are very passionate about this, and we are going to support them, those who come forward to assist us also. Derepe mag geche mag Bolt, Farasi kod Uber chano dhi ng'anyo chieng' wuok tich juma manyien. Giseyo kembego kuom dhi nyime gi sando kendo tiyo kodgi gi agoko ataro mag chike matayo chenro mag wuoth pacho kae mar 2022. Bende gichayo bad migawo mochung' ne weche mag wuoth NTSA kuom tiyo kanyakla kod ketho ratiro mag. Ne gikwayo ng'uono ne jowuoth kaluwore gi ng'ikruok ma ng'anyono margi dhi kelo e sekta mar wuoth. Sisi jumuiya ya madereva wa mtandaoni nchini Kenya tutasusia na kuondoa huduma dhidi ya waendeshaji programu wa Uber, Bolt na Farasi kuanzia tarehe 9 Septemba mwaka wa 2024. Makampuni haya maombi yameendelea kukuza ukoloni mamboleo katika ardhi ya Afrika. Wandugu, sisi ni Waafrika na Waafrika ni biashara yetu. Ni lazima tusisitize kufuata sheria zilizowekwa kulingana na kanuni za mtandao wa usafiri za 2022. Uber nobiro Nairobi ka kendo nobiro Kenya ka. Kano donje Kenya ka nochulo maber kabisa. Pesa manochulo ne en siling 65 per kilometer. Uber nobiro duogo kao pesa no te modok go. Banka no dogi pesa no to chako chulowa siling 28 per kilometer. Wan kaka investor wanyiewo geche wakete barabara, Uber kao pesa wate, onge gima jogeche mag tax yudo kata chiel. Gikao magidogo loka. Kakoro geche mane wanyiewo, mane waomo Mombasa, geche otamo ji chulo mang'eny, geche imayo ji. Koro wakwayo government marwa mar Kenya. Waluoro President Ruto, Deputy President, wami uluoro makende, donjure sekta mar Uber ni. Mondo ung'i kaka ukonyo drepe manitiere ka, nikech drepe inyore. Duol mar Kenya Maritime Authority ogolo chik mar ndikruok manyien ne jolos yiedhi kaka yorno mar neno ne arita kod rang'eny mar yiedhi otere rang'eny mamalo kendo mowinjore e pacho ka. Chik makamano osir kod joond yiedhi, joriemb yiedhi kod jotend dhowedhe kaga wacho ni mae biro bero chenro mag hondo yie. Kata kamano midhiero moko bende giywago mana kaka lipota marwa Millicent Dhiambo miyo. E sekta mar ondho yedhe maringo e nam lolwe pacho ka, lokruok limbo e chenrogi ka chik manyien mar ndikruok ma duol mar Kenya Maritime Authority ogolo weyo joondh yedhi kod geno mar neno ber
ponono okang' makamano obiro chopo kare. Aselose madhi higni karibu 8 kalosogi. Koro kana achako tich to asetiye maber moromo. Koro aneno ni ka ng'ato nyalo bedo ni oyangore ni en fundi ma ong'e gi Kenya Maritime, taparo ni mano nyalo bedo gima ber. Wadhi bedo funde ma nyalo tiyo kamoro amora. Jonyiew kata jogo matiyo kod yedhe gi e nam kaka joriembo bende mor kod chik manyien no, ka gikoni ndikruok no dhi medo gi chir mar tiyo gi yedhe go nikech opuodhgi kod lony mabiro jiwo arita margi, gino madhi medo bero sekta no e yor ohala. Ing'eni seche mosepuodhgi ni ng'ani to loso gima ok nyal goyo abiria piny kata kopone akaw kuom yie molosona to ating'o ga abiria to abiria gi ok nyal yudo sida e nam kucho. Aneno ni mano ber. Aneno ka dhi kelo konyruok kuom funde mondo gimbe ging'ere e pinje maoko, ma ka seche ma ging'ere no e ka ginyalo yudo custom. Jakombi Amiu bende puoyo okang' ma Kenya Maritime Authority okaw mar kelo ndikruok manyien ne joodh yedhi, kata kamano odwa ni giti kodgi machiegni e neno ni chenro no ochopo kare. Mokwongo jogi nyaka ti gi beach management unit nikech kae mafunde gi ae to nyaka gi tudre gi beach management unit mondo gini exercise no dhi maber. Mama nyalo wacho ni en ber ne funde man along Lake Victoria. Ewi mano medo ni okang' makama biro konyo duoko chien masiche mag yedhi manimo e nam lolwe kendo jiwo jondh yedhi duto mondo ne ni oluwo chik mar ndikruok manyien kaka Kenya Maritime Authority dwaro. Awacho ne fundi moro amora mawinja sani ni owuog oko odhi o register BMU kata ka pok o register mondo mi Kenya Maritime Authority oyudi nyingi gi e BMU mondo gidhi kucho mondo tijgi ni onere kaka ti. Kata obedo ni chenro mar ndikruok manyien ni geno nitie ni dhi kelo ber, gin midhiero mage manyalo bedo. Wan gi jomoko ma onge kama nopuonjre tich. Saboro ne en fundi tado. To ko lokore dichiel ni noloso yiedhi to koro dhi oketho nengo tich. Aito quotation motimo be otimo quotation moko morem ma bang'e ochako tich, aito bang'e to oduogo we tijno tiduogo iluongi kaka fundi mondo in midhi tiek tijno. To kwayo mane ma gin godo kotenore kod neno ni omed bero sekta ni mar ondho yedhi. Ka giloso seminar moro to giluongo funde te, to kata workshop moro ka giluongo funde to koro gitiego fundego, bang' tiegogi timiyogi barua mowuok e Kenya Maritime mapuodhogi kaka funde. Nyalo bedo maber moloyo ka gichaka chaka ni gidwaro ni ji approve barupegi to samoro kama ni some to ni ai maonge barua. Geno koro nitie ni lokruok mokele sekta ni ahinya to mar ndikruok manyien ne joodh yedhi dhi medo ndhadho e yore mopogore kaka weche arita, lony, dongruok e yor ohala kod nying maber mabiro nyayo tije ondho yedhi ma pacho ka nyaka e tong' Kenya. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Dunga, Kisumu County. Erokamano Millicent Adhiambo kuom lipodno. Ka odhi e kaunti ma Homa Bay, ni jopiny boma ma Homa Bay ogolo ywak kaluwore gi chal marach mar kar puko minyaga manie bomano ma bende kelo muya marach kendo hinyo joma tiyo e alworano kod jowuoth madonjo e chuny bomano. Kaka jafwambo marwa e kaunti ma Homa Bay Ali Abich lero, tend kambi ma ochung'ne keyo pi kod rango ler e kaunti no Mawasco yango chenro manitie mar daro oko kar minyagano ka itere oko mar bomano. Kar puko minyaga ni manitie boma ma Homa Bay osebedo kuom higni mathoth ka chal mare ok ber kendo osebedo ka okelo tik marach ka donjo e chuny boma ma Homa Bay ka jogo matiyo alworano bende osebedo ka golo ng'ur margi kaluwore kod muya marach ma gisebedo ka giyweyo. Ka ohinga manoger moluoro kar minyaga ni medo kethore okinyi godiechieng' ka bathe moro bende oseruombore piny mamiyo tik marach kere kendo winyo jopiny. Ok en gima ber kidonjo e taon to mano e harufu mar waki. Koro onego bed ni sirikal ng'iyo kumitere kata kaka inyalo thiedhe mondo wabed gi muya waywe yamo maber. Onyiso picha marach nikech
nying town waduong' lakini kidonjo tarufuno erok ber. Moko kuom jogo matimo tije ma opogore e alwora mar kar puko minyaga ni ywak kaluwore kod muya marach ma gisebedo ka giyweyo, ma bende giwacho ni osehinyo kata chenro mopogore ma gisebedo ka gitimo e alworano. Dwaro margi en mondo piny owacho ma Homa Bay omany kaka inyalo dar kar puko minyaga no kendo tere oko mar boma. Koro karo mar tich kae ohinyowa gi smell ne marachno. Koro zero ka samoro customer in go aruf chabe ko kabiro marach oko ber. Asebedo ka tiyo ka almost for 10 years. Ka wapidho yien. Tarufu mar sewage osebedo ka affect waka kabisa. Koro ka wanyalo wuok odhi kumachielo wanyalo bedo gikwe. Jatatije maduong' e kambi mochune keyo pi korango weche mag ler e kaunti ma Homa Bay Mawasco Thomas Nyonje wacho ni sirikand kaunti dhi nyime kod chenro mar daro oko kar minyaga no mondo tere oko mar boma ma Homa Bay manyalo miyo alworano bedo yo mowinjore ka oko ni bende gin kod chenro mar gero bath ohinga kama ne omukore no. Siwa line chande kama intiere chande wan gi mpango mar gole kacha. Kidonjo e Homa Bay town to ene rwak marwakonwa welo to governor marwa Mheshimiwa Gladys Atieno Nyasuna Wanga osemanyonwa pesa through African Development Bank, through national government gi intention mar daro gicha kacha mondo watere kamoro machielo. Sani process madhi mbele en mar manyo lo ma moro waseyudo machiegni. Wase wuoyo kod jopiny magise yie ni county government mondo acquire lobno irgi mamano kosetimore to mapio pio ubro neno kidaro treatment plant chande kama intiere cha to watere kama ber. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Kwara moga jonga goniro kamano kuom bedo koda nyaka ne achak weche gi manyien chenro ni mar migago kendo koro wachope giko an bedo ka thuolo ni goero kamano ne jo Kisumu ka julu mambo leo Kojigi Park gina ni un kare jo Njura SDA Church ngena ne ubedo koro dichieng makare kanisa ka jogo bende mano dhi kanisni mopogore ka seche gi makoro duogo piny kendo bedo piny kuneno migago agonuro kamano kamoro ma wontiere ne jogo ma adhi kanisa odiochieng' makiny akwayo ni mondo ulemnwa wan bende kamoro ma wantiere lemnwa piny Kenya kanyo be machopo adhi amanye matungu moro abaye bwo jiko acham sa achiel gi sa adek ne kwar mogo jonge bedo weche manyien ma wachoko ni e kor piny duto ka achiel gi mago bende matimore e pewe mag tuke. Nyinga na James Opondo.